Ramogi gigeno ni idhi maber odiochieng' ma kawuono mar chieng' tich adek dwe ndalo 19 dwe mar ang'wen 2023 arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV. Wan gi mathoth ahinya ma wasebedo ka waluwo chakre ni piny ru nyaka gi sani, moko bende timore gi thuolo ni nyaka Ramogi wabiro keto ni ayanga kowuok kuom reporters magwa manitiere gwenge mopogore opogore mondo mi bed gi ng'eyo kuom gik matimore e pacho kaachiel kod oko mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi kapok wami weche manyien ma wahiko ni e yor adimba gi sani, we mondo anyisi moko kuom mago ma bende timore e gwengewa e kindeni. Nyaka gi sani nyaka Ramogi nitiere midhiero mar muoch mar tuo nyaldiema e gwenge ma Kisumu, kendo kama kaka chenro mag muoch mar tuo nyaldiema chalo e gwenge ma Kisumu. Midhiero mar nyaldiema e kaunti ma Kisumu, joma osewito ngimagi nyaka Ramogi gin ji ariyo gi osewito ngimagi bang' gamo tuo mar nyaldiema Kisumu. Bang' bedo ni ji ariyo osewito ngimagi nyaka Ramogi bang' gamo tuo mar nyaldiema, ji auchiel nyaka gi sani pod yudo thieth e ute mag thieth e kaunti ma Kisumu bang' fwenyruok ni gin kod tuo mar nyaldiema. Kopogore gi ji auchiel go nyaka Ramogi, piny owacho mar kaunti ma Kisumu bende oseketo kenge mag neno ni joma oyudi kod tuo ni oyudo thieth manimba. Nyaka gi sani ji maromo 50 oseyudo thieth kaluwore kod bedo ni nofweny ni gin kod tuo mar nyaldiema Kisumu, kendo bang' rwakgi osiptende mopogore opogore giseyudo thieth nyaka Ramogi e wi tuono. Magi gin mana moko kuom mago ma bende waiko ni odiochieng' ma kawuono e weche manyien mag Migago. Mokwongo wayudo thuond weche. So far wase confirm cases aboro mag cholera. Cases ariyo osetho, ka case achiel na noa county ma moro. Ji ariyo wito ngimagi kama moko 50 yudo thieth Kisumu kaluwore kod tuo mar nyaldiema. Luoro nitie ni chenro mag thieth biro rochore kaluwore kod ng'anyo ma oluongi kod jochiw thieth e kaunti za auchiel. Anyuola kod osiepe ochokore alam ni ringre ji 11 manowito ngimagi e masira ma koch mar lori Migori. Ramogi nyalo tudri kodwa e namba 360 namba marwa mar ote machuok, kata bende inyalo loso kodwa kokalo Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Mi apachi kotende gi weche manyien ma waiko ni odiochieng' ma kawuono. Machiegni nyinga en George Bati. Ora ni wadhiane kaunti ma Migori kama alam mar ringre ji 11 alam ni ringre ji 11 manowito ngimagi bang' masira timore Migori nyaka Ramogi dhi nyime gi sani alap ma Migori. Masira ma koch no timore tarik 8 mar dweni bang' lori manoting'o chele ne bregi ochot kendo tuomo ji geche kod apiko e boma ma Migori. Ora ni watude kod jafumbo marwa George Juma ma bende nitiere kama itimi alam gi sani mondo mi nyiso ni to chenro mar alam ni ochopo kanye, gin ang'o gini ma iwacho ne familia manowito jogi kaachiel kod jogo ma bende samoro ni kod paro ma ginyalo ng'ado ne jopiny marano ni masiche machal kod magi ogeng' e kinde mabiro, ok mana e Migori kende kata mana e gwenge mamoko. George Juma, amosi ni misawa, kendo adwani mondo koro ami thuolo mondo ipimne nyikwa Ramogi ni to gin ang'o gini matimore e kinde ni ma alam obagi ne ringre ji 11 manowito ngimagi bang' lori gweyogi e boma ma Migori. Juma. Erokamano awinji makare ka wuok e lap maduong' ni mar Migori Stadium, kama bende chenro no mar alam mar ringre mag jogo mane owito ngimagi e masira no mar apaya manotimre boma chieng' tarik 8 mar dwe nyaka sani koro pod dhi nyime. En nyasi mane ochakore kar saa 3 mar okinyi, kama bende anyuola mag jogo mane owito ngimagi, osiepe kaachiel telo mopogore opogore e kaunti ma Migori nyaka sani koro oseyuoro kae. Ka bende oganda osegolo paro mopogore opogore ka otende kod masira mar apaya ni. Ka bende nyaka samo gweni e lap wantiere ni nitiere ringre 7 ma bende oket kama timonegi alam. Wang'e gin ringre 11 kata kamano achiel kuomgi oseiki, ka bende modong' nyaka sani koro pok ogole kar kano ringre no. Achiel kuomgi familia margi koro pok oikore, ka ringre 2 bende ne owito ngimagi masira machal kod koro pok oyang wegegi, momiyo nyaka sani gimbe koro pok okelgi e kama koro wuoyo bende nyaka sani koro alama kama dhi nyime. En nyasi bende koro chope kod governor ma Migori Ochila Yako, ma bende nyasi ma bende ochung'e kod county ma Migori, ma bende county nogoro mena maromo $1 million ma otigo e chenro mopogore opogore ma oting'o nyiewo sanduku kod gik mamoko
moko mar siro familias gi mabende nyaka sani ne owito johera margi e masira machal koda mae e nyasi machal koda mae sama bende koro ilamo ne chunje machal koda mae paro bende gol mopogore opogore e yore ma inyalo geng'go masirago mag apaya to ahinya e chuny boma ma Migori kama bende osegol ote kata mana kwayo ne piny owacho mar kaunti ma Migori yo makare minyalo kel masira ma kamae kik chak timre. Adwa ni mondo koro watude kod jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Migori mar ng'eyo to kwayo mar oganda ywak mar oganda ka otenre kod keto okang' makare mane masira kik chak timre chuny bomani dhi nade en ang'o ma gichano keto mondo masira machal koda mae koro kik chak timre e chuny bomani. Katibu adwa ni chori machien adwa ni kuongi yangri ne joneno to masira ma kamae nyowe ka ji mang'eny owito ngimagi. Penjo mipenjo kacha maduong' mokwongo en ni tang'o mwaketo mar geng'o masira machal koda mae to ahinya e chuny bomani. Erokamano George, kaka sirikal ma kaunti ma Migori ka waseketo chenro mopogore opogore mondo mi wageng' kik masira ma kama chak timre kendo. Nyo oyudo ka nyo masira ne timore, nyo oyudo ka wasechako keto yo mar yawo apaya ma Migori mondo mi joma chung'e bath ndara kar mago ohala matindo tindo bath ndara owe ndara thuolo aeto gi mamoko. Koro kuom mano wadhi mbele gi chenro no ama na medo kwayo jok ma timo ohala e bath ndara kendo ma odonjo e ndara ahinya ni sama koro waduogo ka osetiko masira ne mondo giwinjre kodwa wawinjre uru mondo mi waket yo obed maler mondo mi kapono ni gima kama ochako timore kendo to kik wawit ngima machal gi ma jowa gi owito sani. Masira ni biro kinde mabende kwang'yo kata piny ka nitie masira mag apaya mathoth. Ang'o ma uneno ma onego tim mar geng'o masichni? Pok opuonjo oganda malong'o yore mag tiyo kod apaya koso midhiero ni kae. Oyo George, en mana ka thoth ji ung'eyo kaka sani piny chalo gochumi be kaka chalo. Thoth ji ne yo mar manyo. Koro e manyo no thoth ji temo sudo machiegni kama ginyalo rome gi joma nyalo ng'iewo gige gi mag ohala. Koro kuom mano ok wacha jogo ohala ahinya. To watemo wacho ni ka ji owuoyo ma ji owinjore tinyalo los chenro maber ma ng'ato yud mare matin mochamo to at the same time kendo waweyo thuolo mondo mi jawa matiyo gi ndara. Kaka ing'eyo chuma to gi ringruok meneno ni ok owinjre, chuma be ok wat ng'ato. Koro wago uro ohala maber ka wayudo tong'o matin ma pile pile to wawinjre mondo mi sirikal be yud thuolo ma yawne godo jopiny madwa tiyo gi apaya e yo makare mondo giti godo. E kinde mokalo piny weche moko nolando ne giketo omenda mar milion 1 mar siro familia gi. Konwa ni to omenda ni osechopo ne familia gi, ang'o giri sirogi e chenro machal koda mae? Sirikal ma kaunti ma Migori ka kotelnegi gi gavana marwa Dr. Chila Yako okawo thuolo makende mondo mi wachung' motegno gi familia manyo oyudo masira ni. Nyo ne jomoko ng'eyo ne wawito ngima ji 11, joma dongo 10 to gi nyithindo gi nyathi achiel. To kuom familia ka familia sirikal mar kaunti ma Migori ochung' ne chenro mag ik, ochung' ne sanduk gi gik moko te machalo kaka bill mar osiptal kuom joma nohinyore to gi mochari bill to gi transportation. Bed ni ng'ato dhi kanye kaka nitie ringre achiel mawuok sani kadhi Siaya, mano te wachung' ne mondo mi wachung' kaachiel gi jowago. Erokamano mano jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti Migori bende olero okenge ma gisekawo kaachiel kod kony ma gisegol ne familia gi. Koro pod wago tachka mar winjo twak mabende dhi nyime to ahinya bende dhi gol kod gavana ma Migori ka otende kod masira gi. Ka bende oganda osegolo ywak margi ni mondo ng'i yore makare ma inyalo geng'o masirago mag apaya to ahinya kaunti ma Migori. Erokamano nya Jojo ma lipot manimba ahinya ma bende wawinjo okenge ma piny owacho mar kaunti ma Migori chano tiyogo kendo kwayo mar jogo matimo ohala ahinya gi apaya mondo oyudie thuolo mar winjruok kodgi mondo masira makamano kata koponi nyalo timore to kik oyude ji machiegni ma okel lal maduong' machalo kod ma obedo kaluwore kod masira ma tarik 8 manotimore bomano ma Migori. Erokamano Jojo ma ng'eni pod ibiro luwo wano kendo ibiro miyowa moko kuom weche mabiro wuok e twak mar jotelo mopogore opogore kaachiel kod anyuola mag jogo ma owito ngimagi e kinde lama kamano. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Masiche mag apaya osebedo ka medore ka kwan joma oseyangi ni wito ngimagi gin 46. Wachore ni kwano nyalo medo idho malo kaluwore gi lipode mag masiche moko ma bende ok chop ni obila ka jomoko bende nyalo bedo ni wito ngimagi kinde bang' masiche mag apaya. Tarik 30 ma dwe mar adek jopuonjre 17 mag mbalariany ma Pwani ne owito ngimagi e gwenge mag Naivasha ka basgi mar skul nochodo brek kendo tumo matatu kapok ong'ielore oko mar ndara. Tarik 1 mar dweni
Masira notimore Nyamira mane oweyo ji 4 kowito ngimagi. Tarik 3 e gwenge mag Kerugoya, bas mar skunde 2 ne otuomore gokinyi ma oweyo japuonj achiel kowito ngimane kod jopuonjre 8 kod hinyruok. Tarik 4 e boma ma Kisumu ya apaya ma Kisumu Kakamega e kar dak ma Mamboleo bende masira machielo notimore ma noweyo jowuoth ka ohinyore, kata kamano onge ng'ama ne owito ngimane. Tarik 8 mar dweni masira notimore okinyi mang'ich tok breg lori chot kendo nego ji 11 kendo hinyo mamoko 14. E gwenge ma Matate tarik 15 dweni ji 13 nowito ngimagi kanyo tok bas mane giidho bende bayo yo. Ramogi pod wang'iyo ni mago motende gi weche mag masiche mag apaya osekelo lal mar ngima, hinyruok achiel kod lal mag mwandu. Jopiny wacho ang'o ewi masiche mamedore pacho ka? Waseneno ka ajali mang'eny timore ma piny maru pile nyaka wawini ji 8, ji 10 otho, ji 2 otho. Wakwayo ogandawa ma jo Kenya mondo mi ji odok kuom Nyasaye. Chalna ka gima ji oseweyo Nyasaye, ji odok lamo Satan. Ma chalo gima remb dhano chwir mang'eny kintie misengni moko ma itimo gi remb dhano. Mar 2 bende omedo kwayo mondo mi polise wa bende mondo mi oti tich maber. Giwe ka wasoya ahinya, ok ging'i safety mag abiria bende. Ng'ata mariembo ibed wang' wadu. Nikech drepegi gi overspeed mang'eny ma ok inyal konyo, to gi overtaking. Kata gokinyi sani iyudo ka ng'ato jagari overtake wadgi, ja Nissan, ja lori be overtake ja pikipiki. Koro overtaking ng'eny serious mogwenyore. Koro mi wandwa kuwa ni ji oritre barabara. Nikech sani jo Kenya bende medre wang'eny. Sani endi koro dakteche ogomo kaka nyalo timore onge. Jotuo biro to kaka nyalo konygi onge. Sani dakteche wak ni dweche 3. Konywa uru nikech jotuo dhi medo tho, jo Kenya dhi medo hinyore. Koro wakwayo ne kapo nono ni sirikal ibro loki, kata bende ne nitiere chenro moro moket ma nyalo loso wang'a yore kata wenge apaya mondo mi obed maber, mondo mi mano mondo timre mapiyo nikech waluoro thoe mang'eny gi remo mang'eny matimore apaya mopogore e thurwa ka. Moko kuom jokanyo e sekta mar wuoth ogolo pachgi kaluwore kod midhiero mag masiche masiko tuche piny ma pacho ka. Gilero gima joriembo kod jowuoth onego tim mar duoko piny masichego. Gima nyalo wacho ne derepe wetena mondo sama gidhi tich to gibedo soba ni ng'ato kik madhi amuna, ka amuna omadhi kodhi tich. To mar 2, wach road accident en jukumu wa wate, jomadhi wuoth, mariembo jowuothgi to gi sirikal, mondo gine ni jowuoth ochopo makare. Nyaka giriw pachgi kamoro achiel. Driver tiyo e bwo chik moketnwa en ng'iyo chal mar ndara ka chalo. To speed governor bende oketnwa kanyo ma jawuoth mabiro garaka ni en nyaka ochop mana kama odhi in time. Chak wuoth chon, chak wuoth a day before kapo ni dhi interview. Kike liet dware no yaw ndechni, dware ni NTSA okaw role mare kaka jok ma kaka migawo mano marito chike mag ndara, mondo ji obed ka wuotho to giwuoth ka ging'e ni nitie chik moritogi. Derepe bende ong'e ni nitie chik maritogi. Sirikal masani obet choko pesa ndara to gari to ging'i. Akwayo sirikal mondo owuok oko to gimbe gikony jowa ma derepewa ma watiyogo, ging'iye kaka gimbe ginyalo yuto.
nikech devo ket gi tich matek to pesa to onge. Polis be nie ndara choko pesa mathis momini upoge dieri. Idhi ot nono, school fees ok inya chulo, rent ok inya chulo nikech gik moko achiel ariyo adek. Koro akwayo sirkal gi we kembe mondo winjre ong'iye drepe kaka nyalo bet, drepe be gin dhano. Erokamano. Migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu yango ni ji ariyo osewito ngimagi kaluwore kod tuo nyaldiema e jumani. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda olero ni ng'ato achiel mane wito ngimane ne en jadak ma Wathurego ka moro to ne ai kaunti ma Libamba. Ji auchiel marido thieth ka moko 50 bende osethiedhi. Ganda wacho ni kuonde wards ma Nyalenda A kod Nyalenda B e kuonde chung od bura kata kuonde chung od bura ma Kisumu East kod Kisumu Central ema tuo nyaldiema oselandore ahinya. Tend kaunti ma Kisumu medo keyo pi maler ka ikwayo oganda mondo mi obed akicha kendo giringe ute mag thieth ka gifwenyo ranyisi mag nyaldiema kaka ich kach kod ambululu. So far wase confirm cases aboro mag cholera. Cases ariyo osetho. A case achiel na noa county moro bira ka en gi very bad state. To case mar ariyo wa Wathurego en mzee man en gi shida moko kendo gin gi pressure gi sukari. Wase thiedho ji 50. Samoa se yudo confirmation mar outbreak. Okwa team test ni jite. Ng'at mora mora man gi dieo mar gi pi to nyalo chalo kaka en cholera. Waluongo ni suspected case wathiedho gi te. Wasethiedho ji 50. To wacho ga ni kiyudo case achiel mar cholera ki confirm to nitie ji 50 moko ma okobiro hospital man gi mild cases. Koro wanyalo estimate ni most likely wan gi more 400 cases sani. Kama dhi chieme wabo force everybody to have proper hygiene standards, the safe drinking water, gi kuminyalo loge man gi safe water. Kaji odhi strike wabo neno jomoduong gi joma gin contract to wabo reallocate gi teach so that emergency services kick chung at least in our major facilities. Purwane motenore kod weche mag thieth, jopiny onyiso luoro ni ng'anyo manyoluong kod jochiw thieth kidek rocho chenro mag ute thieth mag piny owacho ma pacho ka. Kata obiro ni ng'anyo ma kamano pok oyangore, riwruoge mag jochiw thieth obuogo ng'anyo e counties auchiel kamoting'o kaunti ma Kisumu, Nyamira, Vihiga, Mombasa, Bomet kod kaunti ma Nyandarua. Jochiw thieth medo sundo tend counties mondo mi ochwal negi osara mar dwe mar adek. Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV en mor mara ni imedo yudo wechegi kaka gimedo moloni kaka nakwayi ni mondo mitim kendo yorna ote mari. Erokamano ahinya in mikete Ramogi TV kendo bende puoch gi paka kuom yiero Ramogi TV odiochieng' ma kawuono e weche manyien mag Migago. Weche manyien mag Migago kelo ni mago mosetimore e gwenge mopogore opogore kod matimore gi sani. Nyakwara Ramogi e thuolo ma wakelo weche manyien. Willis mawuok kipasi winjo Ramogi TV maler kendo timo mos ne anyuola mag jogo manowito ngimagi Migori. Erokamano ahinya. Oyeyo oko wuode kandiege in bende yoro ote ni kato pogore gi mago mwakele weche manyien sani. Aneni maber ahinya Kisumu Town Engineer Kola mar Kalsa Motors. Erokamano ahinya Engineer Kola mar Kalsa Motors wacho kamano. Erokamano ahinya Steve wuode Kadem. Ramogi choponwa ayo makare mosna jo Ngaga Secondary School dutute. Erokamano ahinya Nyakwara Ramogi. Ki ndiko na nambari 360 kata donje Facebook mar Ramogi TV Kenya ma yoro na ote mari kanyo kata obed Twitter @Ramogi TV KE to abiro ledho gi e weche manyien gi sani. Yiena ka oyweyo marwa mokwongo ka waduogo pod wan gi mathoth kik dhi mabor. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com.
Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Nyakwarane ni kanye kuom higni 15. In nidag ga gi ng'a kuom higni go te? Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e ywe adundo wadhi nyime kama penjo ni nyako Ramogi bende ng'eyo ni kawuono en odiochieng' ma idhialo e rabolo. Rabolo en olemo ma ichamo ka ochiek to kata kotede bende. Jomoko here ka ochiele to jomoko bende jaboke. Rabolo bende itiyo godo e tet mamoko kaka mar loso kek. Alwora mar Kisii ong'ere kod nyago rabolo miyo nyasi mar dhialo olemono dhi nyime odiochieng' ma kawuono Kisii kama jokanyo jiwo ber mar pidho rabolo kod chame bende. Watudore achiel kachiel kod Crispin Otieno mondo mi olernwa mathoth e wi nyasi ma kawuono mar dhialo rabolo ma bende obagi gwenge ma Kisii. Crispin, kopo ni winja ng'iswa ni to nyasi mar dhialo rabolo ma bende en olemo ma ji chamo kochiek, jomoko bende boke, jomoko bende chiele, to kata mana le mamoko bende ohero rabolo ahinya mamiyo samoro gibedo gi gwandruok e kindgi gi dhano. Nyiswa ni nyasi ma kawuono wachang'o? Abati manake kwacho no antiere e boma no mano ma Keumbu
and apayo mawuok Kisii kochimo Nairobi kama odiochieng' ma kawuono mano station mar radio ma Egesa FM mantiere kampuni no mano mar Royal Media Services kachiel kod ji mopogore opogore ochope e gwengegi ma Nyaribari Chache mano Keumbu e dhialo odiochieng' mar rabolo emomiyo kuma wantiere en nyasi maduong' mochakore okinyi kendo dhi nyime nyaka godhiambo. Inyalo paro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' e piny mangima mano mar dhialo mano rabolo e piny mangima kachiel kod kaka gigo motimo e dend dhano. Omiyo nyasi no timore e Nyaribari Chache. Adwani mondo anyisi Bati kata ka ang'eni pok ichamo lunch lakini adwani mondo ine gino matimore ka magi gin moko kuom tet ma ipuonjo jopiny kaluwore kod rabolo. Inyalo paro kaunti ma Kisii bende en kaunti mong'ere kaka kaunti mar matoke emomiyo nyasi no timore e gwengegi ma Keumbu. Kendo nyaka sani adwani mondo alos kod mano jatelo mochung'ne station mar Egesa Nana mondo iler ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' machalo nade ne jogweng' ma Kisii kachiel kod jo Kenya mangima. Erokamano Crispin, kawuono tuko kwa soko la Keumbu. Leo ni sikukuu, tunasherehekea ndizi na ndizi tamu inatoka Kisii. So tukasema kama ndizi tamu inatoka Kisii, mnasema rabolo, mamit inatoka Kisii. So tuko hapa leo tuna celebrate mambo adek. Mokwongo tunaongea about nutritional value ya bananas ambayo inalimwa hapa Kisii kwetu. Mara rio tunaongea about agribusiness, wakulima wetu wanahamasishwa jinsi wanaweza kulima ndizi vizuri ndio waweze kupata mapato mazuri ili wapate pesa mzuri. Ukilima ndizi yako vizuri na umefuata maagizo yote ya ukulima, utaweza kupata ndizi ambayo imekomaa, ndizi ya afya na ndizi ya kuuzwa hapa Keumbu kubwa size mzuri ni 1500. Na hii ni ndizi ambayo ikifika Nairobi, unaenda pale sokoni, unauziwa ndizi 3 shilingi 50. 3 ile wamekata, 1, 2, 3 unauziwa shilingi 50. Na jambo lingine tunazungumzia mambo ya value addition chain, ambayo kwa hii ndizi unatengeneza crisps, kwa hii ndizi unatengeneza yogurt, kwa hii ndizi unaweza tengeneza beauty products, mambo mengi ambayo ukiangalia unaona banana iko pale ndani. Na pia tuko na sweet banana ambayo ni very sweet, kadogo sana, very sweet banana ambayo inalimwa hapa Kisii. Na pia wakati mnatoka Migori, Homa Bay, Kisumu, mkipita katika hii njia ya kwenda Nairobi, mnaweza kupata hii ndizi katika soko la Keumbu. Na pia tumeshirikiana na wenzetu kama vile Royco, vile unavyoona niko na Royco hapa na ndio tunatumia kwa upishi hapa. Tuko na Royco mchuzi mix ya kuku, tuko na Royco mchuzi ya beef, na tuko na ile Royco ambayo iko na tomatoes na iko na garlic na iko na ginger. Na pia tuko na Royco cubes. Hizi zote ukiangalia Royco iko pia na ions na ni mzuri, na wakati unaweka Royco cubes huku unapunguza chumvi kidogo, una balance, alafu ndizi yako inakuwa tamu. Na pia tuko na Credo Faster ambao wameshirikiana na sisi hapa. Unabonyeza *264# unaweza kununua credit yako kwa njia safi. Unanunulia mama kama ako Kisii ama ako Migori, ako Homa Bay, sio lazima uanze kwenda kwa duka, lakini unaweza kununua kwa simu yako. Pia na washirika wengine kama Fresh Fry ambao wametupatia mafuta nzuri, mafuta safi ya kupika ndizi. Ukiandalia mzee anakula chakula tamu ambayo anafurahia na familia yako yote inafurahia kwa kijumla. Tunashukuru Ramogi TV kuwa na sisi hapa leo. Tunasherehekea ndizi na pamoja tuendelee kukuza matoke tamu ambayo inatoka Kisii. Asante sana na erokamano na tunataka tuzungumze na huyu hapa. Wewe kama wewe ndio chef mkuu hapa. Chef kwa hii. Chef Kizito, hebu tuambie naitwa Chef Kizito. Nafanya na First Lady Caterers. Tunafanya hapa Kisii, tunafanya every place, tunapikanga tu hata ukitaka hata hapo Kisumu, ukitaka Nairobi, we go everywhere. Leo tuko hapa kutayarisha matoke kwa Wakisii wenzetu wa kule, hata wewe anapita kwa barabara anaweza karibia onje. Ndizi ya Kisii ni tamu na ni mzuri sana. Karibu sana. Asante sana. Maana kama Nadwa Medoni, ukitaka kukula ndizi unakumbuka kwamba ndizi ni aina tofauti. Tuko na ndizi ya kupikia watoto wadogo. Tukimaliza tukienda clinic fundisha
kunyonyesha mtoto kwa miezi 6. Kisha after 6 months unaanza kufanyia mtoto weaning. Ukiwin mtoto kuna ile ndizi ya kienyeji ambayo ni ndogo sana, kadogo. Hiyo ni ndizi nzuri kwa mtoto kwa sababu haiwapati gas. Alafu ikikuja kwa kuivisha, tuko tena na ile ndizi ya kuiva, ile tunaita sukari, sweet banana. Ile unanunua, unaenda unaweka yenyewe inaanza kuiva. Alafu tuko na ile kubwa inaitwa ng'ombe, tuko na ingine inaitwa gesagara ambayo ukitaka kuchemsha na ngozi ama unataka kuchonga. So ukienda kununua ndizi unakuwa specific, unasema nataka ndizi ya mtoto. Kabana inya bati mana ka kiwinjo no mana kaka weche chalo gwenge gi mano ma Keumbu kendo nyalo neno mana kaka mine dhi nyime kod tedo ma kata kangwa kato agne wadonyo mana mogo mano kata chamo rabolo matimore e gwenge ma Keumbu kendo agne wanyis joneno magwa weche wa manyien masa achiel kachiel kod adek ketsa nyalo duka pochimo ko kamano bati yaduko kendo kuomi. Pero kama nyaka spin la gimitimo na marache ni siemo na kama itede bolo kendo anoka kore kanyo ma rangi gi koromia mana siso mar manyo kaka an bende adhi yienge tika gi rabolo kata kamano wachwado gi chung. Ero kamano kuom wale podno nyakora Ramogi obro yudo mamako mathoth ka ngoromo saa 1 gi saa 3 odhiambo kaka omiwa ler kod Crispin Otieno no. Chenro mag thieth ma apoya ne jotuo moyore oyudo sire kaunti ma Homa Bay bang' bengi mar piny ngima koluwore kod chenro mare mar bero chenro gach jotuo moyore mane thieth manengo nyalo wacho mar kaunti ma Homa Bay. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga Oyugi Magwanga ema ochine nyamburko no e lo kaunti kata jalup gavana mar kaunti no Oyugi Magwanga mochiwne nyamburko no e lo kaunti e chenro manotimore apise madongo mag kaunti manitiere boma ma Homa Bay. Wanga wacho ni nyamburko no konyo e thieth mapiyo ne jotuo moyore kendo dwaro thieth mapiyo. Wanga bende wacho ni kaunti ma Homa Bay sani ni kod nyamburko mating'o jotuo moyore 17 kata kamano moko kuomgi onge masinde ma dwarore. Ambulance ni 1,800,000 koriwore koro Homa Bay nigi ambulances 17 lakini moko ntie maonge gi equipment ei mane momiyo wadwa ni mondo koro wachak tiyo ka waketo equipment ei ambulances gi mondo kik gibeda geche gibed ni gin ambulance kaka koro mwaneno manyien kaeni. And we all know that every day we will not go without maybe an accident happening somewhere. We may not go without referring a patient from one facility to another one. So I commend High Excellency and the Health Ministry for reaching a decision to acquire an ambulance. Ramogi mano gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga ka wuoyo bang' yudo masin kata nyamburko mating'o jotuo miluongo ni ambulance mandi kod masinde e kaunti ma Homa Bay mabende gigeno ni biro medo jiwo yore mag thieth e kaunti no. Owere kod mago ten kaunti ma Samburu kwayo jochiw thieth ma kaunti no mondo mi kik dhi e ng'anyo kendo kun tich kaka riwruoge mag jochiw thieth chano timo. Bano wuoyo seche mane oyuoro e rango gedo mar kar thieth e kaunti ma Samburu, gavana mar kaunti no Jonathan Lelit osingo ni jochiw thieth ni piny owacho mare oketo tenge omenda moromo chulo jochiw thieth kendo kwayogi ni kiwere kod wach mar bago ng'anyo. Lelit bende ne orwako gige thieth mane ochiwne gi tend kaunti no kowuok kuom bengi mar Equity bade ma Maralal. I asked kama budget wameweka ile pesa ya promotion ya watu wetu wa serikali ya healthcare, wakaniambia iko, so mimi naomba msistrike, niambiwa iko tafadhali. Ndio nimeambiwa inawekwa, na kama hiyo ndio ilikuwa taabu tuelewane mwezi. Unajua one day mkistrike wagonjwa wanaumia sana. So I made sure nikauliza kama iko, wakasema iko. Sisi kama county tunataka kupata na kila ndio
kusaidia watu wetu. So nataka leo nishukuru Equity Bank kwa ile kazi wanafanya kutudonetia hii equipment. Nimeambiwa they are worth about 2 million shillings. We have come here to hand over PPEs to our health workers during the COVID time, because even now we are saying, though you look and see COVID is not there, but basically we know from back in our minds that COVID is still there. Jochiw thieth moko e kaunti ma Kisumu ochako ng'anyo ayanga ka gibando tend kaunti no sachgi. Ma timore e kinde ma ute thieth moko to odonjo e winjruok kod lakteche mondo mi omed konyo jotuo. Jalup jagoro mar KNUN Maurice Opetu oyango ng'anyo mar nurses ka bende okwayo ng'uono kuom jopiny kuom ng'ikruok mar chenro mag thieth mokel kod ng'anyono. Opetu olero ni midhiero ma jochiw thieth kale ma omonogi dhi e tich kaka pile. We want to tell Kisumu residents, we are one very sorry, ok en herowa. Giyie gi ng'uon kodwa, wakwayo gini joma tuo ma ok nyalo yudo konyruok kuonde ma giyude konyruok kaka pile. Ginyalo dhi osiptende mamoko kaka Homa Bay osechulo jogi, Kisii osechudo, Siaya osechudo. Wakwayo gi ni ginyalo kawo jotuo giter kuno. To samoro amora mochulwa wabro lando negi ni mondo giduogi wamigi services. Ok en hero marwa, wawinjo lit nikech gin nyithindwa, gin minewa, gin wuonewa, gin jogewa. Ok, wadwa ni gima kama otimore. Wakwayo gavana marwa ni kik obed gi ich wang', obed soba, ong'i gini critically, ong'e ni wan be wan dhano. Mana kaka ndalo moko gimbe nwaneno ka gigomo ne national government ma giwuotho ka gin e street, ka gidhi e court, ka gidhi everywhere. E kaka wan be koro chopo kamo chuno wa kendo tamowa ni koro kwanyal bede tich to wadwa many kaka wakonyore gi familia magwa gi nyithindwa. Joma nyalo dhi manyo kata lot manyalo use kor gweng' ousi mondo giyud kaka gikonyo. Mane momiyo wan oko, ok en herowa jopiny. Landruok mar tuo mar malaria pod nitiere malo e atamalo 19 e counties manitiere machiegni kod nam Lolwe kata obedo ni piny Kenya oseduoko chien landruok mar malaria e pacho ka kod atamalo 50 e thuolo mar higni 10. Lipot mar landruok mar tuo mar malaria higa mar 2022 bende nyiso ni kauntis 4 e gwenge mag Masawa ochiegni gol e listi mag kauntis ma tuo malaria yudore. Moko kuom chenro mopuo e kedo gi tuo mar malaria oting'o pogo nede mothiedhi ne mine mapek kod jogo modak kuonde ma malaria thoro kele midhiero, kuoro chanjo mar malaria sub counties te manitiere counties duto 8 manewal kod chiwo tiegruok ne oganda e wi tuo mar malaria. Migawo mar thieth gi riwruoge mamoko kata jokanyo mamoko chano mar rido kenge gi atamalo 80 e higani mar konyo chopo kare thor mar wach ma higa ni ma en tieko chutho tuo mar malaria e pacho ka. Nyasi ma kawuono oingi biro kata ibiro bagi tarik nyasi mar kedo kod tuo mar malaria biro bagi tarik 25 mar dweni e kaunti ma Nyamira. Tekeleza wajibu wako tumalize malaria. The Kenya Malaria Indicator Survey 2010, we were at 11%. In 2015, we were at 8%. So basically, over the last 10 years, from 2010 to 2020, we were able to reduce the burden of malaria in the country by 50%, from 11 to 6% currently. Wadhi nyime nyaka Ramogi kod weche ma otende kod ng'iyo kaka inyalo ked riwruok kanyakla e weche mag lamo kod mag neno ni weche othir kata duok chien masiche mosebedo katimore e pacho ka nyaka Ramogi. Riwruok mar kanise e boma bul mar Church and Clergy Association of Kenya owuok oko ka gidwaro mondo piny owacho kod kweth mapingo piny owacho obag twak ewi midhiero mokwako jo Kenya to ok ewi gin giwegi kod weche mag siasa. Kane giloso e boma ma Kakamega, jakom mar riwruogno Hudson Ndeta kod Ken Baransa wacho ni nitiere dwaro mar bago twak e kind kweth ariyogo
ewi moko kuom midhiero ma Jo-Kenya kaloe. Kata kamano, gipako kweth ariyogo kuom mbeko tol kata chung' margi mar siasa kendo yie mar bedo kamoro achiel e loso weche. Kopogore gi mago, jotelo mag kanisa go bende okwedo okang' ma piny owacho dwa kawo mar uso kembe mag sukari ne ji giwegi. Tunataka kuona mkifikiria mwananchi anayeumia bila chakula kwa meza. Tunataka kuona mfikirie maandamano opposition, wakati maandamano inakuwa tunakuwa na watu wanakufa. Mfikirie hilo, hatutaki kuona watoto wetu wakifa kwa ajili ya maandamano. So tunataka wale ambao wamekaa kwa hiyo meza waondoe misimamo mikali. Na ni wakati sasa wanatuonyesha kwamba hawana suluhisho ya haya mambo. Serikali na opposition hawana suluhisho. Basi kwa hivyo tunataka watu involve hata sisi kanisa, ili tukaweze kukaa kwa hiyo meza tuwaambie, maana sisi ndio tunakaa na watu hawa, watu wote wanakuja kanisani na tunajua kile watu wetu wanapitia. Amani iwe katika taifa letu na tuweze kukaa kama nchi moja. Hatungependa taifa letu liingie katika mafarakano vile tunaona kule Sudani inatokea. Hatungependa mambo kama hayo yaweze kutokea. Wamama sisi ndio tunaumia. Wamama tumepoteza watoto. Wamama waume zetu wanakufa na tunabaki kama wajane. Hii mambo ya maandamano ikiendelea, sisi ndio tunaumia zaidi. Ningeomba tafadhali rais wetu, tafadhali pamoja na former prime minister, mkae chini msikie kilio cha wamama. Riwruok mar piny owacho makendo ne ratiro mag oganda mar Emlu koro dwaro ni josiasa madonjo e twak orang kaka ibiro chulo oganda mane oyudo lal e kinde ng'anyo manobagi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gilose boma ma Kakamega, riwruogno olero ni kweth mag Kenya Kwanza kod Azimio nigi ketho mar rocho ratich jopiny e kinde mag ng'anyo. Emlu wacho ni apisas mag arita kwe mag piny owacho ne otiyo gi teko mokalo ma okelo tho mar ji ka jomoko ne oyudo hinyruok ka jong'anyo bende moko bende ne oketho kendo kwalo mwandu mag ji. Emlu lero ni gin gi ranyisi magisebedo ka gikawo kuom ji mano oyudo lal gi hinyruok e kinde ng'anyo mar konyogi yudo ratichgi. Saa hizi kuna petitions zile ambazo tumeandika memoranda katika institutions zile zote ambazo zimepewa nafasi kuweza kutetea mwananchi wa kawaida. Katika maandamano hii hatujaachwa nyuma vile ambavyo watu wanavyofikiria. Kazi yetu ni kutetea mwananchi wa kawaida, na tumekuwa tukitembea tukifanya documentation hizo cases zote za wale ambao wamedhulumiwa katika maandamano hii. Maandamano haswa sisi wamama tumedhulumiwa sana, ama wamama wamedhulumiwa na watoto wao. Kwa hivyo tunaomba tu upande wa upinzani na upande wa serikali wakae chini waelewane, wasiwe wa kufanya watu wapoteze maisha yao, wapoteze mali yao. Wakifanya hivyo, hapo ndio tunapata ya kwamba shilingi ya Kenya inaenda chini na hata maisha pia inapanda juu. Wale ambao waliathirika kwa maandamano ambayo ilipita wafuatiliwe kwanza. Ajenda ya kwanza ya kuzungumzia wanaposimamisha maandamano ni ile hasara na waathirika wale ambao waliathirika wakati wa maandamano ambayo imekuwa. Jatend Migago mochung' ne weche jotije Florence Bore olero ni medruok mar omenda mag gucho omenda mag eri NSSF nyaka atamalo 12 en mar konyo jotije kano omenda mag rutaya. Owacho ni kuom ji 2.6 ma ondikore gi NSSF, ma ok ng'eny ne ji 450,000 ema osendikore ne chenro manyalo sirogi e rutaya, ka koro ojiwo jotije mondo mi ondikre e chenro mamoko mabiro konyogi. Ka oloso e chenro mar dhialo riwruok mar jotelo mag kembe gi ohala mopogore opogore, Bore olero ni gibiro tiyo gi jotelogo e neno ni nok mar tich ma pacho ka odok piny. Have increased because of the support that we have from Kenyans. When we asked for the increments, Kenyans were able to give the new contributions that are higher now, and we hope to be able to invest that money for social security. It is also worth noting that out of the approximately 2.6 million members contributing to NSSF, less than 450,000 have supplementary pension arrangements through occupational or umbrella schemes. Unemployment and underemployment
remain major developmental challenges in the country, mainly due to rapid population growth, low economic growth, as well as the structural rigidities within the labor market. Modhi nyime nyako Ramogi kendo wang'eyo mag motende kod weche mag wach mar din moro ma ikete ji gi tweyo ma nyaka ng'ato wit ngimane gwenge ma Malindi. Ka koro anyuola moro e gwenge mag Weche kar chung od bura ma Mwatate kaunti ma Taita Taveta manyo wuodgi ma wachore ni ne oriwore gi kanisa mar Good News International Malindi. Familia mar Dennis Mgoi ywak kaka giwacho ni gisemanyo wuodgi no chakre higa mar 2019 maonge dwoko moro amora. Nyako Ramogi jafwambo marwa Diana Olonde miyowa ler mar wachni ewi wach mar kanisa kata din magalagala ma osekelo hinyruok gi tho mar oganda e gwenge mag Malindi. Dennis Mgoi ma en jadak ma Weche lero kaka wadgi matin David Momburi ma jahigni 30 noromo gi Paul Mackenzie boma ma Mombasa higa mar 2019 kendo pok ginene nyaka sani. Aliondoka 2019 Mombasa, akauza kila kitu, wakasema, akapiga simu akasema sisi tunaenda Paradiso, dunia imefika mwisho. Tangu aende tumekuwa tukiwasiliana, akasema tunyi tusipoonana duniani tutaonana mbinguni. Ameenda huko 2020 akarudi, sisangu alikuwa siki vizuri, akaja kamuona, alipofariki tukamzika. Tangu arudi 2021 mpaka saizi hatujamuona. Yeye anatuambia tutaonana Paradiso. Sasa hii story ya juzi ilipo trend, ndio tukakuwa na wasiwasi mali yuko juu. Pastor Mackenzie amekuwa ni pastor wao kwa muda mrefu, na amekuwa yani ni strong believer Pastor Mackenzie. Hakuna kitu naweza muongelesha kusio pastor na mwelewani. Wakati walikuwa hapa, wakati wa mazishi alikuja kwangu, mimi nikamuuliza kwani anti hiyo Paradiso mnakaa ni Paradiso gani? Akaniambia unajua anti, ulimwengu unafika mwisho. Hivi tuko Ufunuo chapter 20. Wakati inapofika Ufunuo 22 basi ulimwengu utakuwa umeisha. Kwa hivyo sisi tumeenda tunajipanga. Min David Eliza Wali nigilit kod dangni ma osebedo godo nyaka ne nyathine lale wang'e igni maro mang'wen mokalo. Aliondoka akaenda, hatujui mahali alienda. Anatupigia simu anasema kwamba yuko Paradiso. Na hiyo Paradiso hatujui ni wapi. Wanasema uko Paradiso, mpaka leo tunajua uko Paradiso. Imefikia wakati sasa wanasema kwamba wamefunga mwezi mzima kwa kufa. Okwayo piny owacho mondo kaone Paul Mackenzie ma ong'ere kaka jale kanisa mar Good News International okang' mager wera yore duto ma osetemo mondo owuode oduog dala osegore Luanda. Tunataka sheria yangu atolewe mahali aliko na arudishwe nyumbani na bibi yake kabisa. Maana bibi tangu andoke wakati huo hatumjui yako wapi. Sasa sisi tunaomba akuje nyumbani. Tunasikitika sana. Mackenzie itudo kod tho oganda moko ma wachore ni ne otweyo chiemo nyaka tho. Kaluwore gi ng'eto mar doho, Mackenzie pod biro bedo e lwet obila kuom ndalo 12 ka nonro dhi nyime. Bura nodok e doho tarik 25 ma dwe manyien. Diana Olonde, Ramogi TV. Owuok Malindi kono nyako Ramogi wadhiene nyaka piny Democratic Republic of Congo. Jolweny ma pacho ka KDF manotere piny mar Congo e bwo tado mar jolweny pinje Afrika ma Ugwe utieko telo mar ariyo mar keto kenge mag rakruok kendo golo kweth jolwenj tama mag M23 e gwenge mag nyandwat mar province ma Kivu kendo duoko ngima jopiny wang'e. Ka oyango kenge magiseketo, komanda mar jolweny go Jeff Nyaga owacho ni bedo mar maloyo kweth 100 mag jolwenj piny e gwenge makono medo kelo luoro. Dweche 5 nyaka ne jolweny ma pacho ka KDF donjo ugwe mar piny Democratic Republic of Congo mar rakruok kod jolwenj tama mag jo M23. Jolwenj Kenya manoter kono e bwo tado mar jolwenj pinje Afrika ma Ugwe mong'ere kaka East Africa Community Regional Command Force ochopo e tielo mar ariyo mar kelo kwe gwenge makono. Kaluwore kod komanda margi Jeff Nyaga, olero ni kweth mar M23 osedare gwenge go. They have withdrawn from that area without a single round being fired by East Africa Regional Force. And therefore, we are using each and every means we can do to ensure that that process remains on track. Kato biro ni jolweny e bwo tado mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe osegoyo ndamo mar ariyo e rakruok kod jolwenj tama mag M23
Bedo mar kweth mamoko 120 mag jolwenja piny ugwe mar DRC pod medo kelo luoro ne jodak makono. Na wakati vita ilikuwa inaendelea, tuliona kuna maafa, tuliona pia kuna wale ambao wakimbizi ambao wanasafa particularly mahali naitwa Kanyaruchinya. Kingine pia na ukiangalia kuna wale wamepoteza mali zao. So lazima hapa tuone namna vile tunaweza amani maeneo. Naamini kwamba eneo zingine ambazo kwa ile mkataba ambayo bado siko na M23 watakuwa wameondoka, ndio ile eneo lote iwe iko ama imekabidhi East African Regional Force. Moko kuom jopiny makono osechako nyiso morgi kaluwore kod bedo ni ginyalo tiyo kod moko kuom apeyni mana jokedo mag M23 oketo negi ageng'a, kama gioting'o apaya mawuok Goma kadhi Sake nyaka Kitchanga, kaachiel kod mawuok Goma kadhi Rumangabo, kendo kalo gwenge mag Bunagana nyaka Rutshuru. Komanda mar jolweny Jener Nyaga okoni yudo tich kaluwore kod chiwruok piny miyogi maling'ling'. Hali ni nzuri sana, tuko bien, tunalala mzuri. Salama hapa ni mzuri kabisa, tunalala tunasinzia basi. Bang' jolweny mapacho ka KDF manotere piny Kongo ng'ado mar medo bedo e pinyno kuom dweche 6 mamoko, gikoni gichiwore mar neno ni jopiny e ugwe mar Kongo bedo kod kwe, kendo jok mane lweny odaro oyudo thuolo mar dok e miechgi. Maua tieko dweche 3. Kwa pidhe to tieko dweche 3 to wang'wede dhi. Gimomiyo wapidho maua e greenhouse, maua wani ok dwa yamo maoko, ok odwa koth machwecha manyachwene. E gini waketo greenhouse mondo prevent gigo te. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wager. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gi lweche ariyo mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Machiegni nyakora Ramogi koro wadonjo weche mag tuke. Edward Kemboi mawuok e gwenge